Siasa mar agoko kod goyo kor ne onyiedhore e nyasi ma jatend piny Kenya William Ruto kama ne osidhe ayanga gedo mar kar tiego rawere tije mag lwedo e od bura ma Nyali, kar chung' od bura ma Nyali, Mombasa. E romono pogruok ne onyiedhore e kind moko mano onyiso ayanga ni chal ni ok piny Kenya okawo singo tiyo kanyakla gi jotend Mombasa. Mombasa ayanga gedo mar sikund rowere tije mag lwedo. To kopogore gi romo mamoko mosebedo katimore nyaka ne ochak limbe mare kadhodh nam chumbi, jotend duond buch ODM ne orem yuoro nyasino, gino mane ochiero gweruok mag weche siasa. Lakini Your Excellency, hata kama umesema tutaunda serikali ya umoja wa Kenya, tafadhali hii siasa ya Mombasa local politics tuachie vizuri hapa. Rais, tufuate huu mkondo na viongozi wa UDA. President is the president and he has directed that we must work in unison and work as a team, and we will work as a team. Naona hapa kuna kidogo ubabe wa kisiasa. Mimi nawaomba tafadhali ndugu zangu, nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane, nawaomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Okang' nyoka mar walo man en gavana Hassan Joho mar tend migawo ni bende onyuolo paro mopogore, kuma jomoko ne osire ka jomamoko to chal ni ne kwedo okang' ma kamano. Kata Ruto ne osiemo wang' jaod bura ma Nyali Mohamed Ali kaachiel kod jaod bura ma Iyala Hassan Omar kod wan gi ket thenge pogruok ma gin go kaka yor dongo piny Kenya kod duond buch UDA kadhodh nam chumbi. Shukuru sana uteuzi waziri akiwemo ndugu yangu Hassan Joho na mimi mwenyewe tuongoze katika serikali yako. Na huyo ndugu yetu Joho tutamkaribisha na tukimpa ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo aserve Kenyans, awache vituko ya Mombasa County. Waomba tuache kujipiga kifua sote. Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja. Nawaomba ndugu yangu Hassan, ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, nawaomba viongozi wa pande zote, upande wetu wa UDA, upande wa ODM, nawaomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya mbele. Isechegogogo, Ruto ne onyiso jopiny ni gin ema gin kod ratiro mar yiero jogo magidwaro bang' jaod bura ma Nyali ramo ni oikore mar tayo duond buch UDA Mombasa en owuon. Your Excellency, mimi niko tayari kusimamisha hii chama ya UDA vizuri, na UDA itasimama. Na nyinyi niliwaambia muache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu. Mimi sitaki kukatisha mambo ya kiongozi yeyote. Nyinyi wananchi ndio mafundi. Si nyinyi ndio mtachagua? Si mnajua kuchagua MCA? Mnajua kuchagua mjumbe na governor na senator? Si hata rais nyinyi ndio kusema? George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.